weche mamoko ne jatend duond bucha Samano mar Wiper migosi Kalonzo Musyoka wuok oko malero ni ok gibi yie kaka jok mabende koro kwedo piny owacho ni piny owacho mondo mi odonje kanyo koda chenro mago mag fwambo gi keyo pacho ka. Kalonzo kawuoch makamane olero ni CM kata sei moseketi wi od fwambo mano mar The Standard kod piny owacho kokalo kuom jatend piny William Ruto en ranyisi ni telo no masani ok dwar mondo mi ute fwambo tiji kaka katiba oyienegi. Kalonzo wacho ni paro mago mag duoko chien tije ute fwambo en gima katiba koyango kendo wacho ni mani en chenro bende piny owacho ni godo mar ng'iko chenro ma jopiny yudo kal kuom weche mag fwambo gi keyo. Jatend bende nose piny owacho no macho osebedo ka koro ni geto jok mabende kwede kamolo ni kata mana migosi Rigathi Gachagua osebedo ka koro do CM ni biro mako ka koro wacho ni ok ginindo gi chenro moro amora kendo nyiso piny owacho ni ka dipo temo paro mar mako jatelo moro amora to gibiro kwedo wachno e okang' mar ariya. Now, you will not even aggress upon the rights of others like Mheshimiwa Gachagua. I can assure you, Mheshimiwa Gachagua is a strong member of this team. He's a leader. And you cannot grab him. Ukimshika hivi, umeshika Seki, umenishika, umeshika Wamalo, umeshika Mheshimiwa Democratic Party leader. You touch Fred Matiang'i, umemtouch JB Muturi. Shika, jaribu mshike yeyote yule hawa viongozi. Nataka mjue kwamba sisi tumeamua tutajitahidi vilivyo, tushikamane kwa sababu ya future keshoye ya watoto wetu hao.